Oyaore nyakora magajuang kamuramura ma intiere wakini machiegni wuono chieng' tich abich tarik 26 dwe mar adek higa mar 2021. Makirwaki cheno ni en an Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni Raila Ruto read from the same script. Raila Ruto read from same script. En ni ogai mar ODM Raila Odinga kod jalup ker William Ruto sani koro ni kod paro machal ewi chenro mar loso duond buche ma Kenya mangima, kar loso duond buche mag kor gwenge. Odiochieng' manyoro jalup ker William Ruto kane timo twak kod od fwambo weche moro e pacho kae ne oyango ni mana duond od bura mar ODM kod mare mar UDA eman kod jotelo moke tung Kenya mangima, kopogre kod duond buche mamoko kaka ANC, Ford Kenya Wiper kaachiel kod KANU, magin mana duond buche mag kor gwenge. Ruto ne owacho ni dhano paro ni ok onyal tiyo kanyakla kod Raila. Ne owacho ni onyalo tiyo kod Raila, onge pogruok marach kod Raila, pogruok magin go gin pogruok mar paro. Kendo ne owacho ni giriwre i paro achiel kod Raila nikech en kod Raila gin jotelo kende masiro kata man kod duond buche mokwako tung Kenya mangima, mok duond buche mag kor gwenge kata tribal political parties. Ma kendo kane ipenje ni onyalo tiyo kod Raila yiero maduong' mabiro, jalup ker William Ruto ne owacho ni onge kod rach kod ogai mar ODM Raila Odinga kendo ginyalo tiyo yiero maduong' mabiro. Ne owacho ni onge kod rach kod ogai mar ODM Raila Odinga kendo onyalo tiyo kod Raila motelo ne yiero maduong' mabiro mar 2022. E kinde mane Ruto wacho magi, ker Uhuru Kenyatta bende ne otimo romo kod governors mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi e dwaro margi mar loso duond od bura achiel mag oganda mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi. Gino ma Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga seyo mokalo ka Ruto kod Raila wacho ni e sechegi onego beni oganda jo Kenya ni kod duond buche kata political parties mokwako kor gwenge duto ma pacho kae, kar loso duond buche mokwako mana kor gwenge matin e pacho kae. Kendo Ruto bende ne olero ni pogruok men kod Raila gin na mag siasa to onge kod personal difference kod Raila. Kendo gino ma jolony mag siasa wacho ni seche moko en ranyisi ni Raila nyalo riwre kod ogai mar kod jalup ker William Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro. Kendo Ruto bende ne owacho odiochieng' manyoro ni onyalo tiyo kod Raila motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar ariyo en ni oganda mane owuok mar dhi kawo chanjo mar COVID-19 kar od thieth ma Mbagathi mayudore e bomani maduong' ma Nairobi ne obedo kod buok bang' ka moko kuomgi ne owacho ni ne ikwayogi asoya mondo eko migi chanjo mar COVID-19. Oganda mane owuok karomgi kendo dhi e od thieth ma Mbagathi Hospital mayudore e bomani maduong' ma Nairobi ne obedo kod buok bang' ka moko kuomgi ne ikwayo asoya mondo eka migi chanjo mar COVID-19. Kendo moko kuomgi bende ne onyisi ni ok ginie lai mag jogo monego bed ni imiyo chanjo mar COVID-19 e okang' mokwongo. Mano to en gima piny owacho ne oyango ni okang' mokwongo mar chiwo chanjo mar COVID-19 idhi miyo apisas mag thieth, mago health workers, apisas mag obila, mago security officers, jopuonj teachers kaachiel kod jogo man kod higni 68 kadhi nyime. Kata kamano piny owacho ne oloko chung' mare kendo wacho ni jogo man kod higni 58 kadhi nyime bende sani koro inyalo miyo chanjo mar COVID-19 kanyakla kod jopuonj, lakteche, apisas mag thieth kaachiel kod obila e pacho kae. Kata kamano wach mar kwayo jok mane odhi kawo chanjo mar COVID-19 asoya en gino monego bed ni wakondem sana kendo wakwedo kaka jofwamb weche, nikech tuo mar COVID-19 ok onego bed ni ikete mibadhi. Piny owacho mar Kenya gimo jogo wago en mibadhi. Nyaka gimo deal kod ngima mar oganda, piny owacho mar Kenya nyaka ketie mibadhi. Kobed KEMSA mibadhi, kobed COVID-19 vaccination bende koro ikele mibadhi. Kendo magi mwa condemn mokalo
kaka jofwamb weche e pacho kae. Ito oboke mar adek, piny owacho sani koro oseyie mar miyo jogo man kod higni 58 kadhi nyime chanjo mar COVID-19. Koro ka in jalno man kod higni 85 kadhi nyime, piny owacho ne oyie ni jogo man kod higni 58 kadhi nyime, lakteche, jopuonj, apisas mag thieth kaachiel kod obila nyaka apisas mag arita kwe duto emidhi miyo chanjo mar tuo mar COVID-19 e okang' mokwongo. Ito oboke mar ang'wen, Ker Uhuru Kenyatta ne otimo romo kod governors mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi e dwaro margi mar loso duond od bura achiel mar oganda mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi. Odiochieng' manyoro Ker ne otimo romo kod governor ma Mombasa Ali Hassan Joho, governor ma Lamu Salim Mvurya kaachiel kod governor ma Kilifi Jeffer Amason Kingi, kendo ni iwacho ni ne ojiwogi mar loso duond od bura achiel motegno mar oganda mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi. Gino ma osekelo ywarok mokalo kendo jolony mag siasa kaachiel kod jalup Ker William Ruto ne oseyo mokalo paro mar nyiso jotelo mondo los duond od buche mag kor gwenge kata tribal political parties. Ruto ne owacho ni e kinde ni onego bed ni jo Kenya loso duond buche kata political parties man kod national outlook tok mag tribal outlook kaka osebedo ka itayo kinde mokalo, kendo ne oseyo mokalo chenro mar jotelo mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi mar loso duond od bura margi achiel. Gino mabende ogai mar ODM Raila Odinga ok mor kodo, kendo ne ojiwo Joho mondo obede ODM kendo ke gilos duond od bura achiel mor oganda mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi. Ito oboke mar abich, odiochieng' manyoro bende jotelo mag duond buche mag ANC Musalia Mudavadi, Ford Kenya Moses Wetangula, Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel kod KANU Gideon Moi ne olando ni giloso riwruok mar siasa midendo ni One Kenya Alliance motelo ne yiero maduong' mabiro, kendo ne giwacho ni riwruok margi manyien mar siasa midendo ni One Kenya Alliance dhi muko pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Kata kamano wabiro neno ka riwruok margi manyien mar siasa ni dhi muko pacho kae. Ito oboke mar auchiel, ogai mar ODM Raila Odinga kod jalup Ker William Ruto sani koro iwacho ni kod paro machal ewi loso duond od bura kata duond buche man kod national outlook, duond buche mokwako tunge Kenya mapacho kae kar loso duond buche mag kor gwenge. Ma jalup Ker William Ruto ne owacho kinde mane otimo interview kendo otimo twak kod od fwambo weche moro e pacho kae, kama ne owacho bende ni oikore mar tiyo kanyakla kod ogai mar ODM Raila Odinga yiero maduong' mabiro. Kendo ne owacho ni oonge kod rach moramora kod ogai mar ODM Raila Odinga, ka owacho ni mana ODM kende kod UDA e duond buche mokwako kor gwenge duto mapacho kae. Ito oboke mar abiriyo, loso ewi chenro mag duond od bura mar UDA motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar aboro, loso ewi penj mar KCSE madhi chakore e juma manyien. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke, kama tim maduong' mar adhula mapacho kae Harambee Stars ne owuok amodhi mar 0-0 kendo mane oketho dwaro margi madhi e tuke mag AFCON mahiga manyien. Oboke mar ariyo ni kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar ariyo ni kod oboke mar Daily Nation, kama thor mar owacho nyimo oboke mar Daily Nation en ni the KCPE scandal. The KCPE scandal en ni nus kuom penj mane omi jo klas 8 mano KCPE iwacho ni owuok e buge mamoko mag timo revision kaachiel kod penj mamoko kuom jopuonjre mane e skunde mag ji giwegi ne otimo e dwe mokalo. Nus mag penj mane owuok e penj maduong' mar KCPE iwacho ni ne ogol buge mag timo revision kaachiel kod penj mane moko kuom skunde mag ji giwegi pacho kae otimo e dweno mokalo. Kendo iwacho ni thoth penjo kata nus mag penjo mane eni KCPE ne owuok e penj mamoko kuom skunde mag ji giwegi ne otimo e pacho kae e dweno mokalo. Gino ma iwacho ni dhi miyo jopuonjre mane otimo penj makamano thuolo makare mar timo maber e penj mar KCPE, nikech
nus mag penjo mane ni KCPE ne owuok e penj mane gitimo dwe mokalo, penj mane otim kod thoth skunde mag ji giwegi e pacho kae. Thoro ito oboke mar Daily Nation mokwongo bende ogai mar ODM Raila Odinga ipenjo ni ginyalo riwore kod jalup ker William Ruto bang' ka jalup ker William Ruto odiochieng' manyoro ne owacho ni onyalo telo ne yiero maduong' mabiro kendo ginyalo loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 4, William Ruto owacho ni oikore mar tiyo kod ogai mar ODM Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro, mane owacho kinde mane otimo twak kod od fwambo weche moro e pacho kae odiochieng' manyoro, kama ne owacho ni en kaka William Ruto oikore mar tiyo kod Raila motelo ne yiero maduong' mabiro, kendo ne osayo mokalo jotelo mag pacho kae mosebedo ka loso duond buche mag kor gwenge kata tribal political parties. Ito oboke mar 5, ker bende notimo romo kod governors mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi ewi dwaro margi mar loso duond od bura achiel mag oganda mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi. Ito oboke mar 6, lose ewi tho mar nyadendi Jennifer Wambua mano apisa mar National Land Commission. Ito oboke mar 7, mibadhi mar KCPE kama koro lero yango ni nus mag penjo mane obiro e KCPE ne owuok e penj mane jopuonjre manie skunde mag ji giwegi ne otimo e dwe mokalo. Nus mag penjo mane okel e KCPE ne ogol e penj mane jo klas 8 manie skunde mag ji giwegi dwe mokalo. Ito oboke mar 8 loso e weche mag piny Somalia. Tok oboke mar Daily Nation lose e wi chike matayo budget ma jo od bura sani dhi nyime kod loso e od bura maduong' e pacho kae. Oboke mogik an kod oboke mar The Star kama thor mar wacho nyime oboke mar The Star en Raila secret card as ex-NASA allies unveil new alliance. Ogai mar ODM Raila Odinga sani koro ilieko ni nyalo tiyo kod jalup ker William Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro e kinde jotelo mamoko mag NASA ka Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Moses Wetangula ne oloso riwruok mar siasa manyien miluongo ni One Kenya Alliance. E kinde no jalup ker William Ruto ne oyango kata lero ni oikore mar tiyo kod Raila motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 en ni ogai mar ODM Raila Odinga seche moko nyalo dhi tiyo kod jalup ker William Ruto e yiero maduong' mabiro bang' ka William Ruto odiochieng' manyoro ne olero ni oikore tiyo kod Raila e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6 loso ewi jafwambo gi keyo marahuma e pacho kae Robin Njogu ma idhi kowo kar yweyo mogik e jumani bang' tho kaluwore kod tuo mar COVID-19 kendo nyokwayo Nyasaye oket chunye kama okwe. Ito oboke mar 8 lose ewi weche mag duond od bura mar UDA. Tok oboke mar The Star gin weche tuke. Nyaka Ramogi Ali dhoni alidha moko kuom thund weche e oboke mago ma kawuono. Nyalo kawo thuolo mari mar mondo idhi nyiewo oboke momori kendo isom nyaka agaja mar kwano. Ka Ruoth oriti kendo rita dwarom kendo chieng' wuok tich juma manyien. Oriti masani, nyinga Chris Owino. Ibed godiochieng' makare kaachiel kod weekend manyangafu.